Odhia mata prayo kod ariyo dwe mar auchiel nyakorom gajwanga na ariyo prayo kod abich en geno mara ni riyo makare tiyo makawuono wamenyo ni chal mar ng'anyo mano timore higa achiel mokalo nyakorom gajwang ka bende oganda pontire kod midhiero kotenre gi ng'anyo makamano mano bagi Gen Z kata rawere matindo abende bwo ba ng'anyo makamano e prayo kod abich dwene wang'iyo ni midhiero ma familia magose kadhe kaluwore ni nyaka sani thoth gi poko ratiro margi apol gi dware doho nyaka kawuono ka bende nodhiambo nyakorom gajwang wabende imed kwara were mondo mi kato be onegi donje ng'anyo makamano gitima chiegni gobila mane onegi darita makare kata kamano ok gibedo kod gwandruok gi jogo mabende rito ketarita obede eyo makare mago duto waiko ne chero ni maro imurodhia makawuono kaka pila roko pachi lai marote machuo kenare adeka uchiel nono kabino wanti live Facebook Ramogi TV ke imeba eskachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche. Aliniambia mama, hata kama uko na wagonjwa nitakujengea nyumba, utaishi kwa nyumba yako. We humbly, as the church, ask for forgiveness for the times the church has remained silent. Ote markwe kod ratiro medore kinde ma ikwano ndalo motelo ne raparo odiochieng' ng'anyo mar Gen Z mahiga mokalo. Hawa viongozi ndio wanaenda wanaonga maaskari, wanatuma wakuja watutishie, wanatupiga marisasi kwa inji yetu. Luoro medore gwenge ma Transmara kaluwore kod wach lo ma jopiny koni ng'ato dwa yako. Watimo gimiluongo ni targeted arrest. Wang'iyo ni ng'ane e chat yo gi piwa to wadhire to wago fine maduong'. Fine migoyo jika maximum en 100,000. Kambi pi ma Migori Miwasko ochaka pedha mar tieko timbe mag tudo pi e tok chik. Machiegni nyakorom gajwang chenro enoimore wantie gi Belinda Phillips ma en jaloko marwa nyinga Lydia Okeyo. Riwruok kanisa mapacho kae kawuono bagolamo makende ne anyola mag rawere mag Gen Z manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mokalo. Kaka Cynthia Onyango miyo walera anyola manowito joggi e kinde no ywago jweng'o magiwacho ni ojwang'gigo kod sirikal maonge ratiro mora mora magiseyudo kakoro jodolo to onyiso oganda mondo mi omed kwedo gigo ma ok ni kare. E kanisa mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi, Brian Ezra Odhiambo, Kevin Mwawasi, Eric Kayoni Shieni, Kevin Ochieng. Alam makende obagi mar paro rowere mag Gen Z manowito ngimagi kod jo Kenya manoyudo hinyruok kod lal e kinde ng'anyono manoweyo piny Kenya ya kik yore mar ywago ratiro kod dwaro mar telo makare. E kinde ni ema jonyuol manowito joggi notimo rapar mar nyithindgi manowito ngimagi e kinde no manyaka sani pod leko yudo ratiro. Mtaishi maisha mzuri hata nyinyi. Na hii ugonjwa itadumu, mtapona. Juu mimi hapa Kennedy nitakuwa pilot. Aliniambia mama, hata kama uko na wagonjwa nitakujengea nyumba, utaishi kwa nyumba yako. Bende gichiwo ywak ni jotelo mapacho ka manosingo miyo gisir poko sechopo singo magi ka bende giywak ni kata jotelo machiegni kodgi bende poko sechopo machiegni mar kuyo kodgi kata konyo gi yudo ratiro mag wedegi. Hadi mimi hapa nilipigiwa simu na Dennis Itumbi akiniambia rais anataka kuongelesha mama. Nikashika simu akaongea akaniambia mama Kennedy habari yako. Nikamwambia sio mzuri hata kidogo. Akaniambia sawa nimesikia na nimeona na nitakuita. Tukae chini tuongee na nimekisua haki ya huyo mtoto imepatikana na nitakufanyia vile mimi nasafanyiwa kama msasi. Jodolo makanisa manoyudo thuolo mar chwalo chiem chuny ne oganda bende okwayo jotelo makanisa kod mago mag siasa mondo nyakwe pachoka kendo medwuoyo e gigo ma ok dhi makare pachoka ka bende gikonyo e manyo ratiro ne oganda manoyudo midhiero e kinde ng'anyo mar dwaro telo makare. Allow me to say this to the people of God. We humbly, as the church, ask for forgiveness for the times the church has remained silent. Or worse yet, when the prophets have gone to eat with the king. Help us to be humble enough to say we were wrong
Help us to be bold enough to rebuild with truth and grace. May the Gen Z we misunderstood find a home again in your house, not as guests, but as co-builders of your kingdom. Eotegi, jotelo mag siasa kotelegi kodogai machon mar doho mamalo David Maraga, okwayo jatend piny William Ruto, mondo ket maino mare chiwo arita mowinjore ne jopiny Kenya, kendo kik we jonjore donjre ng'anyo mamuol mar oganda mabang'e kelo nok mar arita kod kethruok mar mwandu. President Ruto, the ultimate security and welfare of the people of Kenya rests in your hands. Please don't send us to the state where Haiti is. When you allow goons to come and disperse peaceful demonstrators on the streets, you are sending us to Haiti. Alamni, otim kodong dalo adek kende to rowere mag Gen Z bago ng'anyo mar rapar ne jogo manowito ngimagi tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo e kinde kwedo paro mar chik mar omenda kendo kaka okang' mar sundo ratiro ne jogo duto mangimagi nong'adore machuok. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jodolo boma bul margi mar NCCK okop piny owacho kod duol mar IPOA mondo tim nonro kendo neno ni joma nowito jogegi kod mano oyudo hinyruok e lwet obila e kinde ng'anyo oyudo ratiro margi. Ka gilose kanisa mar CCA mantie Kisumu, jodolo go koni dwaro nitie mondo mi obila oti kaluwore kod chik karawere bende kik nyis wang' teko. Lina Beta tiere kod ler. E karalam masisi Kisumu, riwruog jodolo e pachoka NCCK kawuono omedo kwayo kwe kuom jopiny ahinya to rowere mag Gen Z machano ng'anyo tarik 25 mar rapar mag jogo manonegi higa mokalo. Ka gijiwo obila mondo oluw chik kendo kik ti gi teko mathuth kuom jopiny. Clement Otieno, ma en jakom mar NCCK, okwayo sirikal gi migawo mar IPOA mondo otim nonro matut kendo ji duto mane oyudo masira kowuok kuom obila oyudo ratiro margi. Wadwa kwayo ni nitiere migepe monego bed ni neno ni ng'ato ka ng'ato luwo sheria gi chik moketi. To jok machalo IPOA, jok machalo DCI, jok machalo migepe gite, wakwayo gini mondo gi amalo, mondo giwe bedo kagima gionge, kagima gisekethore. Gi amalo mondo gilu chik ma onge ng'ami weyo, nikech ka onge kiwe jomoko to gino bro dhia mbele, nikech jomoko bro neno ni ng'ane nyocho timo kama onge gimotimne. Emomiyo wadwa wacho ni IPOA ni tich magitiyo sani ka giluwo polise manyocho nego jowa adharani kwa neno bernwa kendo wakwayo ni mano mondo dhi mbele. Kata kamano, omedo kwayo Gen Z machano dhi e ng'anyo mondo oket kwe e kindgi ma ok giketho mwandu jopiny. Wadwaro ni mondo hala gingi ma jopiny, gingi ma jo Kenya mondo rit maber nikech mane tich sirikal. Sirikal mok nyal rito ngima wago handniwa, ok owinjore mondo bed loch kata matin. Wakwayo ni mondo wadhi mbele gi wuoyo kaka jo Kenya, jo sirikal, opposition gi jo piny. Wadhi mbele gi wuoyo mondo walos weche mag arita kwe kendo wakel winjruok maber gi haki mar ng'ato ka ng'ato kendo kaluwore kod weche mag yuto manie pinywa ka. Gijiwo Gen Z mondo kik tim timbe madimi obila ti kod teko mang'eny. Kendo ojiwo ni kata obedo ni gin gi ratiro mar dhi e ng'anyo to onego obed mano mamuol. Akwayo mana ni maandamano kutako betie to obed mar kwe ma ok keth mwandu, ok goji gi kite, ok yanyi ji, ok dhaw, ok monji ji, ok turu duke, ok keth gik moko. Habakuko Onyango, ma bende en jadolo mosedhi e yweyo ne tich, okwayo sirikal kod migawo mar IPOA mondo oket adiera e lela ma ok odewo ng'ata ng'ata. Kojiwo ni madhi kelo kwe e kind jopiny. Gima duong' ma thago jo Kenya kata ma thago jo GNC kata ma thago joma pod complain ni ogine ka joma timo investigation okone ka gin serious. Koro mano okone ko bedie
upendeleo moro kata gine moro mano wang'iyo ni kaber to an kaka kanisa onego sirikal onego ti maonge upendeleo manyalo miyo raia bende tosheka kabisa bende winj maber na diera sirikal is serious. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Jagoro mong'ere migawo mar rito Dr. Mondo Molo okwayo kanise kod jodolo mondo mi okonye chiwo puonj ne rawere matindo e pacho kae mondo gibed jomo bidhore e kind oganda. Dr. Molo nokone kanise mondo mi giyie gichiw puonj ne rawere matindo kendo ginyisgi yore maber ma ginyalo luwo manyalo miyo gidongo e Kristo ma ok gikier kata bayo yo ka gidonjo e timbe moko manyalo rucho ngimagi. Olose nyasi mar dhialo higni 100 nyaka ne chako osiptal Makindo Adventist Hospital e kachung'od bura makarachuonyo okone kanise pok otimo moromo chiwo puonj ne rawere mondo mi gibed joma beyo ka omedo jiwo kanise mondo mi oket maino margi chiwo puonj ne oganda matindo. Ka jaod bura Mauriri Mark Nyamita to nokone rawere mag Gen Z mondo bed joma kare e kind oganda kojiwogi mondo mi ginyakwe kata mana e ng'anyo ma ochanta tim tarik 25 dweni mar paro rowere mag Gen Z manotho e kinde ng'anyo ma kwedo paro mar chik mar omenda maiga mokalo. Positively impact society. We must continue to bring our young ones closer to the Lord. We must continue to teach them the Adventist way of life so that they are respectful, they are responsible, and they are people who can listen, particularly when elders or people who are older than them speak. The Gen Zs of this nation, I want to urge you, make your voice heard. Please make your voice heard in the loudest way, but it doesn't have to be violent. Make your voice heard in the loudest way you can, but you don't have to be negatively influenced to interfere with other people whose voices also needs to be heard. It is now upon us to see how can we nurture the vision that they had to become great, and so that the future, our future generation, may also enjoy that same sweat. Kanisa jokopere koro jiwo josiasa mondo mi hochik itgi na ywak ma ichwalo gi rawere mag gayo masiche makidek bede thuolo mabiro. Magi ne giwacho kako machielo bende gijiwo rawere mondo mi ochwal ng'ur magin godo yor kwe ma onge rocho ratiro mag chik. Lefo mar Joja oko ne giler ka Mombasa. En alam ma Jumapil mane obagi e kanisa St. Catherine Siena e Kitisiru, Nairobi. Kai, Archbishop Philip Anyolo ma Nairobi mane otelo ne alamno ne ojiwo oganda jo Kristo duto mondo mi olem ne piny Kenya to chutho e kindeni ma oganda mathoth medo wito ngimagi kaluwore gi tungni mantiere. Ask you to pray for our country, to pray for peace, and to pray also for that sense of appreciation of human life. The dignity of human life is very important. In the course of this week, many things are going to happen, but also to be mindful even about our language. Let our language be that one that will build a nation, that will build a church, that will build a family. To e kaunti ma Mombasa, kanisa jokopere ma Consolata e Likoni ne obago nyasi moyiedhi mar hingo higni 50 nyaka ne kanisa no chakre. Kai, jadolo Jomondi mane otelo ne nyasi no, ne ojiwo josiasa duto mondo mi oikre mar chiko itgi e ng'ur mar rowere chwalo. Ni josiasa ni nyaka wabed gi yo kendo gi paro matut kaka wakonyo jende. Nikech waloso chandruok mabiro. Onya bedo sani tungni matindo tindo, but en gima biro bet maduong' chieng' moro. Kaka wakawo thuolo matimo nonro mondo wang'e en ang'o minyatim ni rawere mondo ginwang' gibende yo mar kwe mar chunygi. Moko kuom jogo mane oyuore nyasi no ne bende onyiso mor margi. Ne wa celebrate Golden Jubilee. Koro en wach maber ahinya nikech the church is playing a very big role kuom kelo ji kamoro achiel. Nyasi machal kama biro timore kendo seche moko thothwa man kaendi biro bedo ka onge.
lakini watu waseneno teko mar Nyasaye momiyo watime. Mar ariyo, waneno dongruok mang'eny mosetimore kanisa ni higni 50 mosekadhogo. Kanisa osebedo ka rieny, wan gi kar thieth maber. Koro apenjo ka koro an kawuono a celebrate giga 36. Higni 50 mabiro bedo kan kanye. Dongruok mar kanisa higni 50 omiyo koro wanyalo neno ni nitiere imani. Roho donjo kuom nyithindo, roho donjo kuomwa, roho donjo kuom ji tetete man kanachiel kae. Kabinde gijiwo rowere mondo miyo tangi jo siasa masani owuok oko mar tiyo kodgi. Siasa osechakre koni gi koni. Taneno ka rowere itiyo kodgi e yo marach. Koro nakwayogi kaka achiel kuomgi ni kik wayie ni josiasa gi ti kodwa marach. Gibed gi horuok seche ma gichwalo pachgi e yore mopogore opogore, kata ka gikwedo sirikal, gikwedo e yo mowinjore, to malong'o zaidi ging'e wach Nyasaye, nikech ka ging'e wach Nyasaye to moko gibotimo gi yor bolruok. Tijego ma gimiwa, seche ma gimiwa rungego ka gin 1,000, rungego ne beni gichiwo tije 1,000, an gadier ne dak ineno ji kati ndara joma negrego. Nwach seche moterwa e ndara wan minegowa. Peyo mar lweny, walalo ngima, waketho gik moko to ok gidhi kare. Koro mara en ni wang'e adier no jende ni matek, tije onge, ngima iye tek, but maduong' moloyo onge lweny minyalo loso gi lweny. Kwe makelo gik moko duto. Omiyo nyaka winjwa, we must be heard, that is right, but again, ok en mara chune. George Aoko, Ramogi TV. En higa achiel kod ndalo ariyo nyaka ne ng'anyo mokwongo mag rawere mag Gen Z timre pacho ka higa mokalo. Ng'anyo mane magino mak Rex Kanyike Masai e chuny boma ma Nairobi. Anyuola Rex Masai porito ratiro mar nyathigi Rex Masai masani ni e bwo lowo, kinde ma doho podhi nyime kod koloneno kuom Hachije. Ola Nyambaga miyo achal mar digni ratiro ne Rex Masai kinde ma ipara dhonde ng'anyo mag 2024. Chieng' tich ang'wen tarik 20 dwe mar auchiel higa mar 2024 e kinde mane piny otwere kachiel kuom yawuoyi mane onyiedhore oko mar ng'anyo moting'o Rex Kanyike Masai. E ng'anyono mane lisasi makoch ne omuomo kendo kwedo bam Rex korka chich. Wuowi mane jahigni 29 ne oruombore piny karembe goyo kalakala e kendo bubni e lo ka boma umetni kod tule kind oganda kod obila. Obila ne diro iro malongo wang' e kinde ma kony mar Rex mare ne medo bedo matek ahinya. E dalagi, familia ne rito wuodgi ni dhi duogo godhiambo mondo giyud chiemb ang'ich welo kaka pile e mesa. Nikapokea simu, as usual tulikuwa tuna joke. Already alikuwa amenipromise atakuja na kuwa amekuja. Nikamwambia, sema muongo. Ile sauti nilisikia the other side, mam si Rex, ni mimi George. Shida ni ati ni Rex. Rex amefanya nini? Tulikuwa tumetoka job, tukapitia town, Rex ameshutiwa. Jomachiel motelo ne mano Rex Masai ne timo ekruok mar chako ngima. Rex ne wuok dhi e pinje mag Ingereza e kama ne oyude tich mane dhi loko ngima familia ge. Alikuwa toka ende UK July last year. Hakufikisha hiyo July na alikuwa na ndoto mzuri sana. Otieno mane tho luchore molal kod ngimane. Min mare ne ondonyo ng'wech nyaka osiptal e kata kamano noyudo ka wuode chunye oseya. Nikaangalia Bliss nikaipata, nikaenda straight kwa reception. Nikauliza kunaweza kuwa na mtu ameshutiwa na ameaga kwa hiyo hospitali. Walinipatia ID. Nikaangalia nikapata ni yake. Nikamwambia nataka kumuona. Nikaingia, sijipa nguvu kutoka. Nikaingia nikampata kwa floor. Min mare wacho ni kapod chunye ne goyo machiemo mar tero wuode kar kano ringre, nofwenyo ni risasi ne pod omoko e bam Rex Masai. Kata kamano ne ofwenyo ni tem pande ne weche moko. Lipot moko noyango ni obila ne dwaro ni mondo gitim dong kod ringre Rex Masai kendo tere kan kano ringre ma Nairobi Funeral Home. Min wacho ni kane oduogo kinyne to noyudo kane osegol risasino e kendo nonro ne ochakore gi kanyo. Kitu kidunga nguo, kuna that kahol, kalikuwa kahol kadogo. So, kumregesha ile position yake, nikaona ka sharp object. So, nilikuwa zile za
sumtoi kitu, maybe anaweza rudi. Unajua mtu jipatia hopes hata kaa kuna. Owacho ni nochakruch neno mochuno maonge duoko kata matin. Alafu wanatufukuza tie hamfai kukamochari kujeni saa 2. So akili tukajua sisi tumeona risasi, already nimeipiga picha kwa simu yangu, tutaipata. Wakarudi wakatoa ile risasi. Gisani en igachiel karumbi kod ong'wengo okwako manyo ratiro mar Rex Masai kado dhi nyime kod kola diera ewi tho mar Rex Masai. Joneno bura osegolo neno ka obila Isaiah Murungiri maitudo kod nek mar Rex Masai ne ondiko dhoge dwe mar 2 mar igani kano tamore wachno moumo ye piny. Tich abich mokalo, nyasi mar rapar mar Rex Masai ne otime dalagi kage paro wuodgi e kaunti ma Machakos. Nondo mar doho to pod dhi nyime ka familia mar Rex Masai dwaro ratiro. Amount of compensation naweza nirudishia mtoto. Ile dream alikuwa nayo hawatanifanyia. Ni mimi niamke. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Luro podo kwako chunjo gweng ma Keringane Group Ranch Transmara South kaluwore gi chich intie jal moro mageto ya kolup gimaromo eka 500 lobno mantiere machiegni kod kar rito le mag bunge ma Mara. En mano makoro jopinyo singo chiwone arita gi tekre gi duto kaka yorno ne ok oyake. Cleophas Aluoch ntiere kod ler. Wadonjo e gweng ma Imbolot, mae ok en mana gweng. Duond winy mayuak kod yamo makudho mayom oumo mirima kod arita ma itimo kae otieno mangima ei lum kod alwora mokwe kama. Mae en pap maramen, lweny malich ma igoka. En lweny mapek mana kaka ming'ade kok punda. Mirima jaidhoga kae kabende geno koro duono. Geno maduono ni biro kaluwore gi dwaro mag jok moko mapoko yangi makaluwore kod jogweng. Nitiere gi paro mano mar uso lobno malach ne romo heka 500. Lo ma jogwengno wacho ni nowenegi kod kweregi ni tieng' mabiro. Kinda kod gige lwenye magimanore godo kagisingo marito lobno magiwacho ni achudhe ok bi kawo ngang'. Emmanuel Moseka en rawera marito lobni kendo nyiso kaka gisedhache chenro no mangima. Na walipotenga walitenga kwa sababu ya community kwa ujumla, lakini watu wachache ambaye ni wazee wakubwa ama ni brokers ama ni viongozi ambaye wamekuwa viongozi wa nchi yetu, wakaja wakanyakua, wakaenda kuibadilisha title, wakaibadilisha majina, wakaibadilisha iwe ya watu 7. Hawa viongozi ndio wanaenda wanaonga maaskari, wanatuma wakuja watutishie, wanatupiga marisasi kwa nchi yetu. Na kwa sababu ya hiyo, tukiwauliza muka hapa kwa sababu ya oda ya nani, wanasema hiyo sio maswali mnatuuliza. Bunguni maugotongi karitolema Mara, raweregi nindo bedu tieno mangima, gichamo chiemo magiyudo, kendo ginindo e dier ot katalo, kagiketo geno kuom gin giwegi. Nataka tuambie IG wa police, pamoja na wasiri wa internal security, Murkomen, kama wewe uyuko nyuma ya hii maneno, tunataka ujitokeze uhakikishe ya kwamba unapigania haki yetu. Maana wanasema wamepata order from above. Sasa above ni nani? Ni Murkomen. Wacha tukae kama watu ambao hawana viongozi. Kwa sababu tumenyanyaswa kwa muda. Na saa hii visasi ambaye zimekuja, hatutaki manyanyaso. Hii ni wakati vitu zetu yote ambaye simenyakuliwa sirudi. Sani koro penjo thoth ka jogweng' wacho ni ling' ma sirkand kaunti kod sirkal mamalo odhi alanda. En ng'awa madwaro lobni makoro ywaruok okwako. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Japuonjre mag grade mar 9 ntiere kod juma achiel kende tiloro mbui mag kemis monjo gi tige oro kwa ne skunde kod kit somo magichano timo e grade mar 10.
ng'eny gi pok ochakoro kwe kalore ni mbui ok yawre kendo jopuonj madongo ok nyal donje kaka Youth Moin lero jumbe ariyo mokalo jagoro mong'ere migawo mar somo Julius Bitok nokoni atamalo 80 mag skunde sekondar mamalo osendikore moketo kit lai mag somo mag biro chiwo e mbui. Teachers around the country are busy with the learners trying to engage in this selection process, and we are doing it under KEMIS, our new system. Magi ne gin weche mag jagoro maongirore migawo mar somo Professor Julius Bitok. Jumbe ariyo ma okalo e odiochieng' mane owinjo yawi ayanga. Mbui manyien mar KEMIS, mbui ma jopuonjre mag grade mar 9 winjo bed ni itiyogo e oro kwayo mag lai mag somo kod skunde ma winjo giriwrego e sekondar mamalo. If I want to be in this profession, class of profession, what do I need to do? Odiochieng'ni, Bitok ne oyango ni atamalo 80 mag skunde sekondar mamalo ne oseikore kendo oseketo e mbui lai magichano chiwo ne jopuonjre. 2% of the senior schools have been able to upload their pathways and subject combinations for the learners in readiness that in the next 2-3 days, the learners now in junior school can be able now to select their pathways. So it's a seamless process which we're starting today and is expected to run up to the 30th of this month. Kata kamano e report malingling mawuok kuom jopuonj madongo en ni nyaka kawuono mbui ni ok yawre ahinya to kochopi rang'iny ma owinjo jopuonjre otimie yiero. Kiwan bende wadonjo e mbui ni watemo rango ka bende wanyalo donjo ma wachak timo yiero. Mae kaka ochalo kar oro kwayo ne skunde ok yawre. Nyaka sani jopuonjre mag grade mar 9 maromo 1.2 e skunde 24,000 duto mapacho ka pod ni e mudho. E chenro ni jopuonjre biro yiero kit somo 3 e lai ma gidwaro e skunde 12 rang'iny ma opogore. E lai ma ochwal ne skunde kaka achiel kuom yore mag geng'o mibadhi e kinde yiero, mbui ni oler ni biro rango kaka jopuonjre osebedo katimo ahinya to e penj madongo mano national exams. Bende ibiro rang gi wang' mamuol jopuonjre mawuok e gwenge mane piny ka achiel kod man gi ng'ol. Mbui ni bang'e biro tiyo kod duoko mag penj mag jopuonjre, paro ma ogol kod japuonj ka achiel gi gombo mag jopuonjre e yiero skul kod lai mar somo ne japuonjre ka japuonjre pacho ka. Nyaka sani pod warito mar neno poni mbui ni dhi e tiyo mondo mi oro kwayo chakre. Judith Omondi, Ramogi TV. Daka employer koda uchel nyakorom gajongo kwa yo mokongo chendo eno imore Job Jagongo wachoni entiere kachiel gi Jacqueline Ochieng intie Eldoret mano minode kato wacho kanyo ne gintie Langas wachone gi kwa mana kwe kende ng'anyo majua manyien to min gi Grace Jagongo wachono kawo moso nyango wuod nyago par wachone entiere kodwa wachone singo mane serikal oketo ne joma no inyore ng'anyo no rumo gi broad based koso nango mano penje mopenjo pia jachuma wachoni entie Nyamasaria kanyo gi ma Brighton Aseko Dr. Deno Amolo gito gintie kodwa chena Lorenzo umane nikacha ka intie Nairobi Felix Ochare wachoni wach ng'anyo de mana medo kelo tho Nyasaye okony piny Kenya entiere kanga no bende ote mar Jalango Otieno wachoni entiere kodwa chendo kaka wachoni ng'anyo to kelo mana lal ber ng'anyo thoro bedo matin sana e pacho kae. Calvins Hoduma wachoni entiere kodwa kata wachono medo goyo mos na joma nyocha owito ngimagi kokalo e lwet polis wachoni ni wach malita ahinya. Paul Lastborn wachoni entie county Turkana Alwala Junior wachoni entiere kodwa en bende ando bende ote mar Zu Aisha wachoni nyago par kod min ot Ruth kod Toto ne Hope okaw mos mag odhiambo kawuono eno bende kanyo ote mano mar Seth Odhiambo Jaru Singa. Seth wacho kacha chani en gi min en kanyo gi Michael Odede Kenya magineno kaka yamo kudhe pinywa kae to kwe ema walamo ne oganda e pacho kae mano ote mar Seth no bende ote kanyo mar Bernardo wachono oromos ne wuon Gilbert Ndege kod mama Eunice Ouma kan gintie gweng' Maralak Gama Village. Pastor Jumorundu wachone serikal otimie gimoro na joma nowito ngimagi e ng'anyo kata mano hinyore ka adieri gin bende gin jonyuol ging'iye kaki itimo gimoro ne oganda go. Rolak Sondeng ma Homa Bay wachoni ohero jipo ma Dr. Raymond Omolo timo e rawere kendo mano nyiso kit kaka otiyo ma onge
mibadhi. Pastor George Ongonge wachono kwa lamo ne piny kendo gin kaka Glow Church gichomo siaya mondo migibet tenge gimanyo wang Nyasaye ne piny Kenya. Erokamano nyaja dolo eno chiengo mwaka ntiere Kisumu owacho ni ntiere kodoneno wechegi eyo makare ahinya. Wacho kanyo ni wechegi donjonegi Kisumu. Aneno bende ote mar Mandela Oniala wacho kacha ni entie Kibiri Ward. Wacho ni ene budho kaka pile gi familia mage. Wacho ni pinyo moko matek gi jenzi ang'o omiyo jotendwa wuoyo to gitamore ka okang' mora mora. Wayo matinya korom ga juang maino imore kikidhi mabor. In the kitchen, what do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty. Family will help you. Reiko cubes could string my bestie. Reiko cubes ming'eyo cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. In the kitchen, what do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty. Family will help you. Reiko cubes could string my bestie. Reiko cubes ming'eyo cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Machiegni kero nyakorom ga juang chenro en oimore wadhi mbele gi weche manyien. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua oseo sirikal kuom siya Uganda mondo mi obal kod kweth maketo tend William Ruto tesre. Gachagua mano olimo kaunti ma Meru kawuono koni Uganda mawuok e alwora mar God Kenya sani osebedo mapoth ne sirikal kendo onge kaka ginyalo chiko itgi ne singo ma ok chopi. Na ndio tunasema hii Haiti ulituma ati askari kupigana na goons. Wewe mwenyewe nchi yako umeweka goons ndio wanaumiza watu. Ndio tumeanza kuona hii Haiti haikuwa genuine, ilikuwa ni benchmarking on how to create criminal gangs. Jatindai majatend piny Kenya William Ruto Faruk Kibet omedo seo kit siasa majatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua osebedo kagoyo kowacho ni en kit siasa makelo pogruok e kind oganda kendo nya kwede mar dhoudi. Nowuoyo kinde ma noyore nyasi mar lamo manoyore kanisa mar AIC Mgoin mantie Songorae kaunti ma Nandi kama nokwayo rawere machano bago ng'anyo tarik 25 dwe ni mondo tim ng'anyo no e yor kwe kendo giti kanyakla gi obila maneno ni girito mwandu kod ngima oganda. Hatutaki polisi ambao wanafanya kuwa wananchi kiolela. Nataka polisi wachunge wananchi na wananchi waheshimu sheria. There is no way our police wetu wanafanya kazi mzuri, and we will not condemn police kwa kuchunga mali yetu. Ile polisi wanafanya tutaki wapige wananchi bila hatia, lakini wale wako na hatia wachukuliwe hatua. Wale walifukuzwa juzi kwa serikali, sasa mimi nashangaa ni nini? You misuse your time. Ulipewa nafasi kwa misuse.
Na wewe wakati tulikuwa tunaamini wewe naibu wa rais, wewe ulikuwa unapanga mambo ambayo sio sawa. Sirikal ne joma hingado Sara madhi gedo mag udi mane onge yueyo ibiro mi thuolo mokwongo e yudo udigo. Jagoro mongere migawo mar udi kod dongruok bombe Charles Hinga kalose nyim komiti mochung' ne weche udi e od bura okoni tend Kenya Kwanza osechoko omenda maromo siling bil 120 e chenro mar gero udi mane onge yueyo kendo gigeto medo gero udi kaluwore ni thoth jo Kenya medo nyiso dwaro mar udigo. Tumeangalia hayo maneno na kotu walikutana na the president na wamejumuisha mashawishi yao na tumeyachukua. Kwa hivyo sasa tunaangalia venye tutapunguza ile deposit kutoka 10% kwenda 5%. Kwa hivyo ile tumekubaliana na wao na pia tumekubaliana ya kwamba watapewa kipaumbele wakati wa kumiliki hizi nyumba. Kama una contribute unalipa hiyo housing levy, utakuwa kwenye mstari wa mbele pale hivi kupata nyumba. Na tunataka kusema ya kwamba kama uko na mapato na wewe sio mfanyikazi kama salaried employed, tunakuomba pia ujoin ile voluntary contribution ili pia wewe uweze kujumuishwa kwenye wale ambao watamiliki hizi nyumba. Oganda jo Kenya medo jiw mondo mi odonji okumba mar thieth mar SHA mondo mi gibed kod yote do chenro mag thieth. Jagoro mongere migawo mar thieth Dr. Oumo Luga gi nyawadgi ma ochung' ne arita kwe Dr. Raymond Omolo okwajo Kenya mapok oyudo thuolo mandikore okuwa manyier mar SHA mondo mi otim thieth otim kamano mar yudo thieth kaka owinjore. Gikone sirikal mar Kenya Kwanza ni kod chenro makare mano ni oganda jo Kenya yudo thieth e kuonde ma giwuoke e gino mano omiyo kel okumba manyien mar SHA. Hapa Homa Bay karibu nusu wameingia, 44% ama 44% of the population here in Homa Bay have already registered with the Social Health Authority. Mimi nataka kuuliza na pia nataka niwaombe muende muulize huko. Hii asilimia 56% hao wenye wajaingia wanangoja nini? I look at the status of registration across the country. Homa Bay is ranked number 13, which is commendable. But at 44%, we can do better. Every Kenyan deserves an acceptable, an available, an accessible, and affordable quality healthcare. And that is why we have SHA. Jalub Commissioner Sub-County Masuba West, the County Homa Bay, Samson Akach, ogolo siem ne jogo mawuok gwenge moko ni dhi tero hedho wedhe mantie Sub-County no. Ka okoni thoth gi gin joma undu madhi nyayo timbe mag njore alora no to giwuondre gi nying ter. Akach wacho ni tend arita kwe Masuba West osefwenyo ni thoth jogo madhi e chula mantie alora no machalo chula Mfangano, Ringiti, Remba kod mamoko kadhi tero mond liete nonro magi malongo okongere. Okoni kaka yone ne harita edho wedhe maloro chulago bedo makare. Joter mawuok e gwenge maoko kadhi tero e Sub-County no nyaka koro bed gi barua mar chief manyiso kuonde magi wuokie kod nonro margi kaachiel gi oboke manyiso ne gin joma obidhore mongere kaka certificate of good conduct maka onge tok biene gi tero e alora no. For us to maintain the security of the surrounding, jogo mowuok oko ma ok wang'eyo oanya kach waseme wa ugenyo akanyi to biro kat wakiae obed gi barup chief ne gi kitambuliso onge go to dhi turgi kunyawe. And that one is very clear and we are very serious on it. Moko biro ka ni owe turgi no biro tero dhako ka. These people begin criminals. Who in there? Mon chuoto tuchegi mon nitie dakite. Karwaka megi brutere. We cannot allow these people are criminals. Kamimarke opi Migori, maongere kaka Migori Water and Sanitation Company Miwasco, chako chenro mane ne ji matiyo kod pi magichiwo duto bedo kod mita kaka yo mar geng'o lal mar omenda mathoth mawuok kuom pi ma ok chul. Miwasco chaka pedha ne joma otudo pi ma onge mita magikoni osebedo ka kelo lal ne kambino. Jojo mane giler ko e kaunti ma Migori.
Lipot mar kamiti mochuno kaka omenda jopiny tiyo godo maonge ka public account en investment committee mar Bruma Migori. Lipot manogol higa mar 2014 ne oyango ni kambi KOP mar Migori Water and Sanitation Company kata Miwasco ne owito omenda mar $16.2 kuom pi magichiwo tok chul e higa mar 2012 ma idendo kaka non-revenue water. Lipot ne oyango ni atamalo 48 mag pi mane oke kod kambini ok ne ochul, gino mane okelo lal mathoth ne kambini. Tend kambini ma Miwasco wacho ni nyaka sani giseduoko pi malal nyaka tamalo 43 ma bende to pod nitie malo. Sure that all our customers are metered. We are having a campaign where we want to do 100% metering. This will help us in knowing how much water we are distributing. We want to know the billing that we are doing. Kalure kod chike mogol kod bad migaono mangi wechego mag pi e pacho kae, Water Service Regulatory Authority kata WASREB, kembe mag pi ok onego wit pi malo atamalo 25 ma dho ngere dendo kaka lawebo non-revenue water. Pi mathoth malal ma kambini ma Miwasco ositudi kod kuo mag pi, jogo matiyo kod pidi to onge mita manyiso pi magitiyo godo kod midhiero mamoko ma bende koro kwako dak e pi maroyani. Marwa mar pi en system machon. Koro wan gi pipes machon masiko barore kendo chwero pi. Koro mano chandowa ahinya. Maduong' masani thagowa en intake, kama pi donjo godo mwatiyo godo osiko kethore. Ma dwe mar 8 kata dwe mar 9 idhi lose mondo koro wabed gi pi madonjo seche te. Kata sani nyocha ineno kwa nyiso jowa ni pi samoro ok bibedo ma regular. E okang' mane kambini ok owito omenda ma osebed ka ikelo kod gik mopogore opogore ma oting'o mitas komok ti kod jogo eko ma bende do pi to kotudgi kod mita. Kambi mar KOP mar Miwasco oyudo mitas mag pi maromo 3,514 manyien ka kuom bad migaono mar piny owacho maonge ka Victoria South Water Works. Nitiere jok mano connect ne gi pi, nochom ne gi pi higni kata 10 mokalo to gin gi mita matiyo ok ti. Koro wakelo ne gi mita maber manyasani ma gibro tiyo godo mabro konyowa mondo wang'e billing mwatimo. Director mag kambi KOP ni ma Miwasco Sam Nyandiga wacho ni nyaka sani gintie kod ji maromo 2,000 ma otudi kod pi to onge mita, kabini nitiere kwan mathoth mantie kod mitas tok ti, gino mosemiyo kambini ok choko omenda maromre kod pi magisebiro ka gichiwo. Wang'iyo ni joma onge mita kae e Miwasco ka gin karibu ji 2,000. Koro jogi kwarwako negi mitas te to wabro ng'iyo ni to koro wabro yudo pesa in the first month and the second month. But wang'eyo ni kwa timo mano to revenue marwa dhi malo. Tend kambini ma Miwasco bende wacho ni pod gidhi nyime kod kedo kod midhiero kaka kuono mar pi ma bende osemiyo kambini mar pi wito omenda mathoth. Chiwo ng'uono gima noluongo ni amnesty ne jogewa. Amnesty nwayudo dhano manobiro mowach ne gin yande gitiyo gi pi to ok gichul. Then bang'e no wasebedo kwatimo crackdown. Koro after every 2 weeks watimo gimiluongo ni targeted arrest. Wang'iyo ni ng'ane echa tiyo gi piwa to wadhire to en wamake, to kwasemake to wagoye fine maduong'. Fine migoyo ji ka maximum en 100,000. To waseng'iyo jogewagi nwasemako ji madhi karibu 8. Nyaka sani ji maromo 760 otudi kod pi e kaunti ma Migori. Kata kamano, kuom kwanne mana maromo 500 kende ema chulo pi e dwe ka dwe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Lonje mag kit chwech oyange ni osemedre kaunti ma Siaya ahinya to mago ma ikelo kod lokruok chak kor lwasi. Okale chenro motisi ni duond mine joma mine okwa mondo mi obede ong'al manyime e kedo gi lwenje mabiro kaluwore gi lokruok chal kor lwasi kendo rita alwora bende. Armstrong Osuto ntiere kod ler. Lokruok mar futo mar kor lwasi sani koro kelo midhiero ahinya to e udi ma Siaya kama lwenje mag udi osemedore. Wachore ni kaluwore gi oro moselandore pacho ka, nok mar chiemo osemedore e mier mathoth e kauntino, mano makelo gero gi chwang' e kind jodak kendo chwe kelo lwenje mopogore opogore. Yangore ni ripode mar maboro osechwal mago mabiro kaluwore gi lwenje makamago e higani kende. Lokruok mar alwora bende yangore ni osekelo midhiero mopogore opogore ne nyithindo ahinya to manyiri e kinde ma gimanyo gigo mochuno kama oting'o yien kod pi mosebedo manok kaluwore gi oro mane gwengego.
Wantiere gi lokruok mar kor lwasi, impacts mage bedo mang'eny nyaka ne weche mag dondruok ma wayudo e udi, nikech seche ma chiemo onge e ot tiyudo ka dhano kecho bet mang'eny, tiyudo ka lweny medre ahinya. To yudo ni nyaka nyithindo matindo bende sani ibambo e yore ma seche ma samoro nyathi odhi omo pi, kata yudo ka seche ma samoro nyathi odhi manyo yien kamoro ma ginyalo tedo godo. To maendi timre nikech gigi ok gin gik mayudre mayot sani. Jodago ne otiyo gi thuolono mar yudo puonje wi tedo maler manyasani ma ok chid alwora, ka gidare tiyo gi yien kod makaa makelo midhiero mar ngima kod mano mar alwora. Giwacho ni joma mine onego bed e thuolo manyime mar kedo gi lokruok mar alwora, kaachiel kod kedo ne mine wetegi. Doka lokruok mar alwora hinyo nyimine mang'eny moloyo kaka hinyo chuo, nikech mine ma omo pi sama koth olal to nyimine madhi mabor kamanyo pi monde ka anyuola ne oyud kaka konyore. Bende nyimine mamanyo yiene ka mondo opidh familia mag-gi kata chiemo. To ndalo ma wan gi oro mang'eny to wayudo ka chiemo onge, kendo wayudo ka nyimine ema thagore mondo jogi oyud kaka konyore. Kaka gwenge moko mag Kano kata kuonde moko ma koth chwe mang'eny alafu ofula bedo mang'eny, yudo ka samoro odar familia oter kata e skul kamoro. Wantiere gi kendo masani manyasani mag jikni miloso gagi. Koro ka ber to onego bed ni dhako ka dhako olosne kendogi. To tiere gi national government ka ginyalo konyowa to giminyalo miyowa support mondo wabed gi gimiluongo ni clean cooking, mondo watede yo mayot ma ok waketho alwora. Bende gigolo kwan ne sirikal mondo donjre e wi tulo ma mond liete kalo e kinde ka kinde e lwet anyuola ma gidongo e kinde ma joutgi onindo. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Kod mga Jumapil bedo gi milimili kaluwore kod weche mawuok e dho oganda ema sako it kawuono. Wala Nyambaga ketonwa hayanga weche gi kama. Bas, jatend piny, ni chako siasa ndalo mage? Mimi nimekuwa kwa siasa siku mingi. Siku mingi mage? Yae, higni adi? Mnanielewa? Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi. Aya, to masani pimuni muya giwi peke ni? Na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Tudonge sani Rigathi gini riembi kanyange? Ati kutishwa? Hapana, watafute mtu mwingine. Ati na makelele? To siasa osechakore, in bende idonjo e ndara kuse? Ati tuwaje kazi hii tunafanya tuende kwa barabara? Yule ambaye anataka kuendelea na siasa aende barabarani, aendelee na siasa. To wach mar must go ni diwachi ang'o? Si 2027 tutakutana na wao? Kwani ni mafundi kiasi gani? Wasituletee nani. Sijui kama tunaelewana. Porojo propaganda tu. Sijui nini. Kasongo sijui Ruto must go. Wewe. Sawa kare. Aya, Migori. Weche pek kachachande. Nigolo gavana matiyo pek kamuonyo fulugi ukaiwe. Nyamita. Awiji kwacho ni kia ni golo gavana matiyo ni kamuonya ngoa. Ambe mana iego. Ala? Iego? Koso nango? Ambe mana iego. Golo gavana matiyo tek. Penjo en mane marwa ni betiyo. Nuane. Halo. Ingeni golo gavana matiyo nyabedo matek. To iego nade? Ambe mana iego. Golo gavana matiyo tek. Penjo en mane marwa ni betiyo. Utiyo kendo gole tek kamuonyo fulu. Ka fulu ida muonyo gi ka iwe to yudo ka tek iwe ne mituro. Tur kama. Tur na iu fulu. Tur na gino. Tur gino yae. Mbogo una yako. Gavana wachnika. Ja miriambo mawinjo no keo gweng ni mariambo ka kijuku to wacho mana cho. Ni jopiny mamiuru dwarang'owa. Winje kodhi nyiso jomiuru ka gima jomiuru ambulu luoe osiko diyawa wacho ne gi wach cho. To tich chalo nade, gavana? Samine no ma jomoko wacho ni ok watino kidhi Makalda Kanyarwanda malo ka County Aggregation and Industrial Park wakelo nyatike ka.
Sawa kare, we wachni gi kanyo. Amilo, winya ni nunguni kod dayo. Chamiel, nyagowete. Ruth Odinga Nyakamami. Intellectual Opiyo Wandayi. Intelligentsia Jared Okello. Jukane Urumiel kaendi. Ruth Nyakamami okawo namba. Mago ema Sakoit kod Walter Nyambaga. Romoja mwaka wa yueyo machielo kapok waduogi mago mag tuke. Aine owuor nyisani entie wigot Nyahera. Owuoro weche ma Sako ito. Embo waneno winjo ko Sako ito. Honorable Ajali Jarongo wachoni okete Ramogi TV. Wachoni katiba oyie wach mar ng'anyo. Jomoko koro wek limit jomadwa ng'anyo. Provided ni ng'anyo en peaceful. Pile police ema provoke protesters miyo tulo muoch. Wachoni en gima late ka inego youth maonge substantive reason. Late day Nyasaye hotel nwa Wednesday kawa moke kendo. Mano hote mar Honorable Ajali Jarongo. Eno hote mar bao moja wachoni entiere kodwa nyaka giko mano deno. Kaito Simon Odimo wachoni embede use chopo kae mondliete. Haya Simon. Kamano Simon Ongwe wachoni entiere kodwa wachoni oneno ka jotero le wachoni ng'ato koro tere dhodgi. Haya Jena Nyango wachoni entie gima luor. Favor Joel wachoni en bentie kodwa chendo koya Awende County ma Migori. Kaeto wacho kanyo ni en gi ode Faith kod minode Faith kod mingi Judith okwo chang ne mingi Grace Ombok mabende wachoni dende lit mosa henya okone chang mapiyo. Mwalimu Jalgi wani bwana dada ni ukacha unbeno wachoni untie kodwa chendo kata kamano kue mula mwana piny Kenya. Morris Aguny wachoni entie kodete Junction wacho kanyo ni wechegi chopo ne eyo ma owinjore anya. Mwalimu Faith Mzomo wachoni live and clear. Eno bende Otis Nyawade wachoni ng'anyo nitie katiba chiko iye lakini kik giketh mwandu jopiny sama gi ng'anyo. Oyo mateno duogi mago mag tuke kikidhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Riuri kodwa e penj laktar tichario tarik 24 dwe mar auchiel higaniendi kausirni kod CIC Insurance Group wadhi bedo kod Dr. Bonke Arunga kolero ni matut ewi tuo mar ringa mar remo kata sickle cell. Penj laktar gi Ruth Otieno saa 12 mamidhiambo kik bai. Semia sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash. Ramogi TV enod jower duto. Makruok kod era manyien chopo kendo hera ni kelo weche mapek ting'o. Omera ang'o madine rach kodin Ng'at achiel singo ariyo hero poto chakre oyud rekod no kipugno miriambo donjo geno bende kethore. Odogu aluongi didi Haylin timandhoga chako dongo e chuny ng'ato. Kijana nyama
Ka makruok bedo gir lweny, to hera bedo jasiku. Ng'ato nyaka lal gimoro. No seru. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Kik bai. Club mar Police FC odhiala yanga kaka joloch lig maduong' pachoka season mar higa 2024-2025 bang' tieko season gi points 65 toku kamodhi gol 1-1 gi joloch mokalo Gor Mahia lab Maulinzi Complex. Police FC no idho nyaka lig maduong' season mar higa 2020-2021 kama ne gitieke thuolo mar 10 kapok gitieke thuolo mar 4 gi adek season manoluore. Toka kombe maduong' Police biro ting'o nying Kenya e tuke mag CAF Champions League season manyien. Season mokalo ne Police no tugo e tuke mag CAF Confederation Cup kama ne othich gi oko round mar 2 gi club mar Zamalek FC. Gor Mahia kumachielo nitiere kod geno mar tugo tuke mag CAF Confederation season manyien motol ne finals e kindgi gi club mar Nairobi United e tuke mag FKF Club. Klepe ne chunygi goyo kibe kinde mane gilaro thuolo mar dong' e lig maduong' season manyien ka Klepe abich duto no balore ne tieke thuolo 2 mogik. Alap ma Murang'a Stadium, club mar Murang'a Seal no tony mar dok piny e lig mar NSL tok lao club mar Atlanta gol 1-0. Points 3 makoro miyo gitieke thuolo mar 13. Komachielo club mar Posta Rangers bende no tony kata kamano gibiro rakore e club mar Naivas mano tieke thuolo mar 3 e lig mar NSL kama jaloch biro tugo lig maduong' season mabiro. Atlanta FC kachiel gi Nairobi City Stars oluware lig mapiny tok tieke thuolo mar 17 kaluore. Team mar Blitzboks mawuok Afrika milambo e joloch tuke rugby mag pinje Afrika 2025. Billbox no bedo joloch tok lo team mar Madagascar points 28 kwa pagare finals. Team Kenya Morans no bedo gi tugo maber kata kamano ne girem chope finals. Morans no tieke thuolo mar 4 tok team mar Zimbabwe lo gi points 21 kwa 19. Morans no tieke thuolo mar 6 liga mokalo ka tieko e thuolo mar 4 ni kare kata hodoko ni geno ne chope finals. Team mar Madagascar kachiel gi Afrika milambo ngado tiko mar tuke madongo mag Rugby World Cup 7-1. My goodness, what a comeback here for the Zimbabwe Cheetahs. 19 points all. 3 tries apiece. It's under the stick, so before they celebrate too much, we've seen a few missed kicks here. One that comes to mind is Mauritius scoring a last-minute try. They needed to convert to equalize against Tunisia. It would have been a draw, 19 points all. Club mar Borussia Dortmund no wuok chien kendo lo club mar Mamelodi Sundowns gonde 4-3